Landa yanga nekech helb tasebedo kayudo kanya tamra helb asebedo kayudo funding mane gitiyogo chon no ber an wach new funding model ni okasire mokwongo nyicha wabedo gi meeting gi PS mar education Nyangala nyicha wan Kenya School of Government kaka student leaders nyocha student leaders ogone koko kabisa ok gidwar wach mar new funding model mokwongo new funding model ni kane jatend piny wache nokotim ne gimiluongo ni public participation mondo kaw ideas kuom jonyuol kata nyithindo kata student leaders jatend piny oromaroma gi vice chancellors to odhi owache ni koro wadabiro gi new funding model mano mokwongo mar ariyo new funding model iwacho ni education en equalizer en gima keto ji kiwango achiel koro ka iseketo ni ng'ane omew molo ng'at machielo gini nitie gik moro ni extremely needy vulnerable less needy akia ni kaka ne nyamino osewacho ni criteria mitiyogo wakia criteria magidhi tiyogo e yango gidhi tiyo gi gimoro mong'ere kaka MTI MTI kada ka MTI no ng'ato ane explain ani MTI wadhi bedo kwatwake matutwake wiye but samoro gitiyo gi MTI no at a certain duration to janyuol no omedo meyo kata odok obedo odhier koro gibo timo nang'o wan oneno kaka jopuonjre nosewacho ni a new funding model ni okwadwa kendo kochopo dwe mar 9 wadhi nyiso gi ni okwadware wadhi occupy everywhere mane chenro muntiere go kaka kanjuka mane chenro warito mondo nyithindo wa dala mondo giduogi mondo wachiw directions Cynthia imbe na winj